pati uogoko mondo uogoko mondo man kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa manwa yiero gocha en mentie koso nitie mamopog. Jokanyo mag ODM e sub county ma Uriri dwaro mondo ket ayanga joma noyier kaka jotelo matieko ywaruok masani dhi nyime. Doho chiko mondo achije moko ariyo mitudo gi nek mar Ong'ondo Were mondo timnegi nonro mar pachgi ka odinnegi e kar twech ma Kamiti. Kar tiegruok ma Siaya Polytechnic ochako chenro mar puodho lony mar jojua kali. William Ruto kawuono rwako ayanga e pacho ka jambetre manyien ma piny Sierra Leone kod Bangladesh. E nyasi machuok manotimore e palo jatend piny ma Nairobi onyiso chakruok ayanga matije jombetrego e pacho ka. Jatend piny William Ruto okone jombetrego ni piny Kenya ochiwore majiwo tudruok kod osiepe kinde kod pinje mag Sierra Leone kaachiel gi Bangladesh. Nyasi no onyiso ber matiyo machiegni e kind pinje ahinya te jiwo tudruok. And to pursue. As I undertake my duties, I'm conscious of the historical bonds of friendship and cooperation that exist between our two nations, founded on mutual respect, shared values, and a common vision for regional peace, prosperity, and integration. It is my sincere hope that I shall succeed in my endeavors to further enhance the relations between our two nations to greater heights. It is my earnest hope that I shall succeed in my endeavors to promote further the relations that exist between our two countries. Long live the friendship between Bangladesh and Kenya. President of the Republic of Sierra Leone has appointed me to be the next High Commissioner of the Republic of Sierra Leone to the Republic of Kenya. Asante sana, Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki na abariki Kenya. By dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your government within Kenya's territory by promoting to the widest possible, within the law, the mutual aspirations of the people of our two nations. High Commissioner, welcome to Kenya. Congratulations on your appointment. Jang'ad bura Diana Kaveza ochiwo chik na chije adek mitudo gi nek ma jaod bura makasi Pulo Ong'ondo Were ok nyal we kod rambun. Ma en tok achiel kuom apisas mag doho ochiwo neno ni achich Ebel Ochieng mong'ere gi nying mar Dave Kalo nobwogo ngima achiel kuom apisas mawuok e apisi mar jamin wach. E ng'eto mare, jang'ad bura Kaveza orido chik ni Ebel Ochieng, Edwin Oduor kod William Shigali nyaka timnegi nonro mar obwongo kendo Kalo biro bet kar kende e od ang'ech ma industrial area kama ibiro dinnegi nyaka tarik 17 dweni kibiro winjo burano kendo. To doubt the court orderly, he has no interest in this matter. I therefore believe that the third accused indeed uttered the words Huyu tutamua. It is quite frightening, it is unfortunate, and I am bereft of words. It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture. For direct that the three of you will be escorted to Nairobi remand, where you'll be remanded until medical assessment report is availed. But importantly, the third accused will be isolated. He will not share a room with anyone at Nairobi remand. Jokanyo mag ODM e South County ma Uriri dwaro mondo mitend ODM oket ayanga listi ma jogo manoyier kaka jotelo mondo konye tieko ywaruok matelo mamedo jimbore e gwengego. George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. ODM tuko tayari. Maha dweche ariyo tok yiero ma jotend ODM ma kor gwenge ne timre e kaunti ma Migori. Ywaruok matelo pod okwako duond mar ODM e sab-kono ma Uriri. E giko ma yiero ne sab-kono ma Uriri, ji adek ne owuok oko kawacho ne gin ema oyiergi e lemono ma jakom mar ODM e sab-kaunti no. Ywaruok ni bende osenenore e lemo mamoko mag tend ODM e sab-kono ma Uriri. Kan watimo yiero, an kaka Dan
na bed elected gi jopiny ane mano yiera kaka jakom mar ODM Mauriri. O kamar jolalawa. To wakwayo ne leaders wa mano yier kata leaders wa man governor miyo tich. We ukelo koko e kindwa kaka jopiny. No mi tich mondo tiji. Wach mar chama we ni ujo chama mondo los chama. Constituency level officials that they should come down and make sure that those who are sent to the stations to oversee the elections give them the correct report. Odwa winjo ka nitie bagni moko jomoko wuotho koni gi koni ka gilando ne gine jokombe. Ta wacho wach achiel ni kano yieri Nairobi. Inge kama Nairobi nitie, de wach chama Nairobi. Kano yiera ward, abiro wacho wach mar chama e ward mano yiera. Ywaruok ni matelo skilo pogruok e kind jorago mag ODM e Sabkodu Mauriri. Kweth ma jokanyogo mag ODM wacho ni jakom margi mane giyiero en Dano Muoso wacho ni tend ODM koro nigo wuoge ler kendo koro kon jopiny jogo mane yele mopogore opogore e duond mar ODM. Kwani mondo party wuog oko mondo wuog oko mondo many kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa manwa yiero gocha en mentie koso nitie mopogore. Wachopo kaka wuono mar mondo wanyis jo party mar ODM ni mae party mar Uriri constituency. Ne watimo yiero kendo seche mane watimo yiero ji no dhi e ground. Koro onge yiero mora mora mitimo ga e ot. Omuoso mane wuoye kinde romo mane okelo jokanyogo mag ODM ne oramo ni ene mane yiere kaka jakomno mar ODM ka bende oseyo jomamoko mabende koro siwuok oko kawacho ni ne oyier gi lemono. Nwa yiero maber ma yiero nodhi maber mano rumo maber mane onge chochni kata koko mano bede. To kogik kwatieko yiero mar constituency twapo ka jomoko chako tuch me constituency ka ni ng'ato luongore ni jakom komachielo ng'ato luongore jakom. Mae ne osikoro nyango mirodho manonyo ten ODM e kaunti ma Migori koro nego wugo kendo koro kony e tiko ywaruok matelo mar ODM e Sabkodu Mauriri. Problem that we have in Uriri is the list that was written in an office. These people were not elected where election was being done. Possibly the governor should call the Uriri people, members of ODM in Uriri, to solve this problem before it goes to a worst part of it. Ywak ma ogol kod kweth mag jokanyo mag ODM obiro e kinde ma kweth mag ODM ma otele kod Alomoga bende koro wuok oko ka wacho ne gin ema noyiere ka tend ODM e Sabkodu Mauriri. Manyo osewe party kendo gino ok dhi chung party koro gidwa kelo confusion e party mamane mo ko bi yienegi achiel kuom kata is a live member of a certain party a PDP en live member nyaka kawuono to biro ka no da bedo jakom mar okay ODM. Structure ya party inaonekana. Tumekuwa tukioperate na watu wanaitwa brokers ama cartels. Na ile kitu ambayo imenikasirisha juzi tukiwa katika muungano wa makanisa tukiwa na gavana wetu ambaye ni patron wa party. Mmoja akajitokeza hapo akasema yeye ndio chairman wa party. Moko mjokanyo mag ODM dwaro mondo koro ketre ruok ma otegno mondo duond mar ODM koro bed kamar achiel e Sabkodu Mauriri. Nesa chama demokrasia wan wadwaro jiru to te mondo duogi mondo waorganize chama mondo chama obed mara Uriri kaeri. Wabeduru gi moro achiel e Uriri constituency, wabeduru gi hera, wabeduru kumoro achiel mwanyalo loso go party mondo dongre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Katiegruok ma Siaya National Polytechnic ochako chenro mag geto yango kendo puodho jotij lwedo kata jojua kali e gwengego chenro mong'ere ni Recognition of Prior Learning. Kane owuoye nyasi mar yawo ayanga chenrono, japuonj maduong' ma katiegruogno Daniel Randa noyango ni chenro makamano geto mar yango kendo puodho riekni mag jotij lwedo mosebedo ka yudo mopogore gi kuonde mag tiegruok. Jotelo mano yuoro kano telnegi kod MCA ma Siaya Township James Obiero Tare ne owacho ni sirkand kaunti oketo maino e siro chenrono kendo ni ten kaunti no biro siro ji maromo 200 e katiegruogno ka gichulo negi $200 gi $20,500 ne ng'ato ka ng'ato. Gikwayo fundego mondo ndikre ne chenro makamano mabiro konyo gi yudo tije. Explains why our youth and other Jua Kali artisans with varied long-term skills need to be assessed, evaluated, and be
recognized by awarding them certification which can enable them to improve and compete favorably with other job market environment. Today we are launching a very important program for the people of Siaya County that has never happened before. This one was in the manifesto of Raila Amolo Odinga when we were campaigning about the ODM, and we are saying that those who have been doing these manual jobs and don't have certificates should be given certificates. And our dreams has come to fact, and the principle you have to appreciate as the MCA. And I'm going also to tell the governor and the prime minister that his dream is now functioning in Siaya. Nonro manotim gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Liverpool VCT Health oyango ni 29% mag jok mamine nikod tuo mamako kar nyodo mar jok mamine kata female genital schistosomiasis. Tuoni oyangi ni en achiel kuom tuoche mojwang' kod migawo mar thieth ma ok osebed ka ikete maino mar kedogo kod chiwo puonj ne jopiny ewi kaka olandore kod kaka inyalo thiedhe. LVCT Health wacho ni higa mokalo mine maromo 4,687 manotimnegi pim 1,304 noyudi ka nikod tuo makamano e kaunti ma Homa Bay. Jotim nonrogo wacho ni tuoni inyalo thiedho kendo koro migawo mar thieth e kauntis mopogore onego ket maino e keto bajet mar konyo kedo gi tuoni kod chiwo puonj ne jopiny kako winjore. The research findings, screening the women who had symptoms of female using pelvic examination. Nikech wasebedo ka ok waketi ni maino jotich mag thieth ok osebedo ka paro ni en e thurwa ka bende yedhe ma thiedhe bende ok osebedo ka ng'eny. No team study kata no team nonro mano ogolo ni oyango kendo yo maler ni tuo ni ng'eny e Homa Bay ka kod aluora mag dho nam. Wang'e ni wagore gi tuo ni kendo waketo budget kata pesa moromo mar nyiewo yedhe kod mag timo training kod mag timo gimiluongo ni medo lony. Yudo ka sama miyo nigi tuo ni eri piny erame, to sama piny erame e iluowa kar ka wacho ni mama ne nigi rariw. Koro dewajiw mana jok mamine ni sama piny irami ok onyal bedo ni en rariw kende, bi mondo otimni check up kar thieth mowinjore mondo ng'ini to in gi tuo mane. Najitolea madhi motim na screening. Screening kama nitimo na screening, it was a very private place. Na kao gini maber kendo na winjo maber ka screening kano nyisa ni tuo ni oyudore kuoma. After that ne abedo diagnosed gi FGS. Bang' mano nomiya yath